Jodak e kaunti ya Mombasa kod Siaya kawuono yudo thuolo mar golo pachgi ewi paro mar chike magero timo lokruok ne chike mag osuru. Ng'urne kata kamano onyiedhore e moko kuom osuru ma jopiny koni pod ni malo kendo hinyo jogo ma yutogi nitiere piny. Jojawa kochako wachore mar duol gi ripodno machal kod mae. Ne en thuolo mar jodak e kaunti ma Mombasa golo pachgi ewi paro mar chik mar omenda bang' jopiny kwede e thuolo mokwongo gino mane omono jatend piny Kenya William Ruto kete koke. Kata kamano, paro mopogore ne onyiedhore e paro mar chikno kuma moko kuom jokuota ndiwo ne ywak ka dwaro ng'eyo ni to ang'o momiyo osuru mar kong'o pok ne oduogo piny nyaka nene. Pombe ndio inaongezwa. Nitaongea mambo ya pombe. Mwaka wa 75 tulikuwa tunakunywa pombe, tunatoshana na matajiri. Tulikuwa tunanunua pombe chupa shilingi 2 na hakuna tajiri alikuwa kando kule. Kwa hivyo tuna promote wale watu wa kuota pombe nje. Ile pombe za nje ndio tunapromote. Ile pombe ya Kenya iko kali. Watu wa kawaida hawezi kunywa. Kwa hivyo tunasema kuna pombe haramu. Hakuna pombe haramu. Peaneni license. Hakuna pombe haramu, watu wakunywa watozeke. Lakini unapata mimi nikiagiza vitabu vya dini kutoka Saudia kuja moja kwa moja Kenya, ule ushuru ninaolipa ni mkubwa zaidi ikiwa utaweka usawa na nchi ya Tanzania. Inabidi saizi niagizie mtu aliyoko Tanzania aniagizie vitabu alafu mimi nivichukue. By the time the container landed on Mombasa, we were told we had to pay 471,000 as a charity group. Now all of those things inside were bicycle for orphan kids, pampers for girls, clutches for disabled, wheelchairs for disabled, sanitary pads. He takes exemption yenu. Mutatuchaji mpaka lini as a charity group? Mulisema mutawevu. Ng'ur ne bende obedo ni kinde ka kinde jopiny osebedo ka golo pachgi to kata kamano ok gine ka ikete tim. Mostly watu wafanya public participation na at the end of the day vitu vinapitishwa hata kama zile ambazo tujapitisha tukija tukiangalia tuwapata zimepitishwa. Since leo ndo first time naona kama bunge la finance liko hapa na wazee wa mitaa na machifu ambao wako hapa. Je, hii safari hii hata zile tulizopinga zitakubalika? Katika hivi vipengele vyote mumeweka percentage, lakini katika hii nimeona kwamba hakuna percentage yenye mumeweka. Ili vijana wetu ama sisi kama mama tumejua kwamba tukichukua mikopo kwa watoto wetu waweze kuwezesha katika hali ya uendeshaji wa bodaboda, tunajua kwamba ni kiwango fulani ama percentage fulani wataweza kulipia kulingana na ile loan. Umetuambia hapa lugha inayotumika ni Kiswahili na Kiingereza. Hizi documents ambazo zimeandikwa ambazo zinabeba very technical. Ili mpate jawabu kisawasawa ni ngumu. Pili, mnatuambia ni amendment. Amendment means is amending from something. Hiyo something hatuioni sisi. Ne bende gikoni piny owacho pok oketo ler ewi chenro mag geto lombo godo joket mwandu e pacho ka kopogore gi choko osuru kuomgi. Dona mora mora manyalo bedo ni nyalo golo gige disables, gigol tax ne jogo nikech gigo endo loka kocha ichiwo gi nono to koro ka gichopo Kenya ka tiyudo ka kendo koro tax en malo mana kama kawaida. Kata ka pod sani jo Kenya amuan pod gidhi ndara apa ni adhi bedo one of them apod dhi ndara mapod wadhi bole piny okwa yie kode kata watimo public participation lakini chal mana ka gima pod watimo nono nikech kwang'iyo poko kalo tero pod life dhi malo matek ushuru omed e gima mora king'iyo gik moko kaka mogo king'iyo gik moko askari life omeda. En geno mar jodak mag kaunti ni ma Mombasa ni bang' golo pachgi kotenore gi paro mar chik mar omenda piny owacho dhi keto e tim pachgi go. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.